Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo machielo ma waikore kaka Ramogi TV mar kelo ni weche manyien mag migago, magin weche mabiro ni achiel kachiel kowuok Communication Center, Nairobi. Wakuongo winjane mago mawamiyo pek. Adwa nyiso jopiny, jok matimo ohala, jok machamo rech, machamo gi otende madongo, otende matindo, kata machamo gi miechewa, ni wadhiru mbele gi chamo rech. Jolony e migawo mar pith rech onyiso jopiny ni mondo kik bed maluor ewi rech manie chiro, ka giwacho ni rechgo ni kare kendo gionge gi kute. Pile joma lupo jaywak ni ka gin na misandogi imayo gi tonde mag yie jibiro gogi. Jowa ma pod otimo sinani e kelowa maricho, ma wasewuoyogo, wasesiemo kendo semaki to pod oduoge kelowa maricho. Jokanyo e sekta ma lupo dwaro ni mondo riw lwedo e siro nam mondo mi okonyi weche ma kiluwa kod jiwo ohand rech. We have a lot of issues of our girls going to our neighbors. The government and the NGOs and everyone is reacting on the FGM, but no one is putting mind on the prevention. Pinje mag Afrika ma ugwe osechako choko pach jopiny ewi keto chik makumo nyange mar nyiri. Erokamano kuom kete Ramogi TV, in gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok 23600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng. Piny owacho olando ni gichano uso atamalo 15 mag kwan mwandu mage kata shares e kambi mar tudruok mar Safaricom ne kambi mar Vodafone. Okang' ma kamano wachore ni biro konyo piny Kenya yudo kwan omenda duto maromo siling bilion 244.5 e kindego. Tel migawo mar omenda ma pachoka olero kendo singo ni kambino pod biro bedo mar piny Kenya kaluwore gi chike kod okenge magiriedo mabiro tayo chenro makamano. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. The government role as a strategic shareholder continues, and I will elaborate shortly. So in the coming days, we will fulfill all statutory disclosure obligations and requirements and provide further details through the Capital Markets Authority and Nairobi Securities Exchange filings as is required by law. We will also continue to engage, or our engagement with Parliament and the public through the forums that our democracy provides. Once complete, the funds from this transaction will be seed capital, and I want to emphasize that. Once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro wacho ni piny owacho biro yudo lal maduong' ponono ni giuso kwan omenda kata kwan mwandu kata shares ma kambi tudruok mar Safaricom ne kambi machielo mar Vodafone. Koloso gi jofwamb weche apisi mare bore Nairobi, Nyoro nomedo ni okang' ma kamano ok ni kare kendo piny owacho oseyudo bath omenda maromo siling bilion 40. A company that was trading at 45 shillings per share in 2021, the government is unashamedly telling Kenyans that they want to sell the same company at 34 shillings today. Most of the companies listed in the NSE as we talk are selling, and most of them, including banks, are selling past the 2021 levels. But now we want to give a discount based on the 2021 valuation of a 25% discount to the current buyers. And possibly this should be investigated. Why? Even after so many companies have been recording even 200% increase, Safaricom share, even with the bullish market, has not matched many of the companies in terms of the rise in share price. Probably there was a deliberate suppression of the share. And all I want to say is that the government is underselling Safaricom, and it is to the detriment of all Kenyans. Jatend piny Kenya William Ruto ojiwo johala mondo ket mijing'o e keto winjruok mar timo ohala e kind joket mwandu kod kembe piny owacho e sektas mopogore opogore machalo kaka sekta mar teko, tudruok,
mar mbui, pur, thieth kod lokruok machal mar kor lwasi. Ruto ne loso e kinde limbe mare e piny Amerika, kama ne obedo gi romo gi joket mwandu kod johala madongo e piny Amerika, mageto bedo e ong'ala manyime mar yaro chenro mag dongruok e pacho ka, kotelnegi kod jatend riwruok mar US Africa Business Center, Kalen Gaita. Jatend piny nokwayo mondo mi giti kod jo Kenya marowere mani kod alony e neno ni gichwalo chenro mag dongruok kod loso mwandu, ka bende ojiwo timo chenro kotenore gi chike matayo ohala. And the fact that never mind how conditions could shape, you always have a beautiful smile. I am very impressed by the way you have steered not only Kenya but also Africa's solidarity, Africa's positioning with the rest of the world. My 2 points to start our engagement are the following. First, yes, Africa on the whole is holding in a turbulent world reasonably well. We have seen the resilience of the African economies. We also have seen strong performance. 11 of the 20 fastest growing economies are in Africa. Jambetre mar piny Amerika e pacho ka Susan Burns otimo limbe mare e boma ma Mombasa, kendo limo dhowath ma Mombasa ka bang'e otimo twak gi rowere e kadak ma Swahili Port. E kinde limbe mare, jambetre mar Amerika pacho ka Burns nokwayo rowere mondo bed joma rikni e kelo paro manyien, koyango ni limbe jatend piny William Ruto e piny Amerika bende en mar konyo rowere man koda paro manyien yudo kony. Burns bende nolieko ni sirikand piny Kenya kod piny Amerika dhi keto kogi e moko kuom winjruoge mopogore opogore, kama oting'o nyaka winjruok mar tiyo kanyakla e kinde mar higni 5 e sekta mar thieth, okang' mar kedo gi kute mag ayaki, malaria gi tuoche mamoko mosekelo midhiero kuom higni 25 mokalo. Jatatije mar Swahili Port Mohamed Nur korka kore omedo pako limbe mar Burns. That happens in the country. Earlier we were discussing about the median age of Kenya, which is 19 years. So whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. But specifically today we wanted to touch on Scale Up project, which was supported by the US Embassy to build the business ecosystem within the coast, but also support some of the entrepreneurs. Tomorrow evening there'll be a signing of a 5-year health agreement between Kenya and the US, and I'll save the details for after the agreement is signed, but we've been negotiating really to work as a partnership on the work that we've already done in Kenya for the past 25 plus years in HIV and malaria and tuberculosis, and this is kind of take it to the next level. But it really is a historic new framework. We're very, very excited about it. The Ministry of Health and teams in Kenya worked very closely with our embassy. Chenro mag piny owacho e chulo gope kod chulo sara oyangi ni muonyo thoth omenda mag piny Kenya, ma bende mayo chenro mamoko thuolo mar yudo chudo. Maeri en kaluwore kod lipode 2 mag riwruok makedo ne ratich oganda e Kenya Human Rights Commission. Giwacho ni sekta mag thieth, somo kod dongruok mamoko koro ok yud omenda madwarore, mana kaka Elvis Ochieng leronwa. Where the offences have been repeated, HIV Act. That is said that if you... So they left a child under care of a neighbor, and this... The victim is a person with disabilities, a child. International laws to even enable our ministers to sign off. But for the regional law has proposed, just in 20... we also have today. So what will also guide us from this? The challenge I'm saying is, if the... We go to Section 6. We can enforce the laws together, so that it can curb the cross-border. We have a lot of issues in cross-border. We have a lot of issues of our girls going to our neighbors. We also have porous borders. So the regional bill is going to give us a coordinated effort. Ten lweny mar piny Tanzania ogolo siem mage ne jogo machano ng'anyo, kendo wacho ni jogo machano chenrogo mag ng'anyo ibiro kawnegi okang' mager mar chik. E kinde chiwo ote margi, tendo obila ma Tanzania bende oseyo jogo machano ng'anyo e pinyno ero
makamago kagiwacho ni mago gin jok madwa keto piny Tanzania e lweny machal gi manobedo e dwe mar 10 tarik 29 bang' yiero maduong'. Siem makamano bende mar obila biro ndalo achiel kende bang' jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan wacho ni ng'anyo manobedo bang' yiero e piny Tanzania ne gin mag temo thule oko e loch. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi, wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo ya tarehe 9 Disemba 2025. Ni uhalifu mkubwa unaoendelea kuhamasishwa. Hali kama hii kwa nchi yoyote ile duniani ni tishio kubwa la maisha ya watu, uchumi wa nchi na masuala yote ya kijamii. Bad migao mar pith rech koro wacho ni rech manie chirni ma pacho ka ni kare kendo oganda ok onego bed gi luoro moro amora, ka gilero ni nitiere okenge kod yore miluwo maneno ni rech machopo e chiro kendo moganda chamo ok nyal kelo tuoche. Mari en kaluwore gi nonro manoyango ni atamalo 60 mag rech manie chiro nigi kute mag E. coli. Jalonye bad migao no okwayo kendo rwako lakteche matimo nonro mondo ti kanyakla kod jolony mag weche rech, kowacho ni tiyo kanyakla miyo nonro matimore e yo makare bedo maonge pingo mora mora. Nitiere study manyocha otim gi jo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mane wacho ni rech miuso Kisumu ma mainly ma iwacho ni ya Lake Victoria Namb Lolwe ni otimo kute manyalo kelo tuo. Research mano owachi otimni waneno ni ok nodhi maber gi kaka onego bed ni timo nonro e weche mag rech ma ichamo. E. coli ni ei dhano, E. coli ni ei rech, to nitie kiwango miwacho kata kidhi to nitie kiwango ma kage moro nitiere to wacho ni kiwango ni malo nyalo kelo hinyruok ne ngima dhano. Nitie kiwango moro maber mantie piny. Nitie seche moko kute moko medel kama be kionge go tiwacho ni tuo, ka in kode mang'eny tiwacho ni tuo, tidwa ni bed kode kiwango masawa. Sama itimo nonro machalo kama onego bed ni wan gi jowa moya e Kenya Marine and Research Institute matimo nonro specifically mar rech, wan gi inspectors wa maya e department mar fisheries, quality assurance and standards matimo inspection mag rech madhi e chiche ma oko, mabe osenyiso wani rechwa madhi chiche ma oko kod madhi e chiche wa ma Kenya ka gin rech masawa ma meet standards ma international and national standards. Adwa nyiso jopiny, jok matimo wala, jok machamo rech, machamo gi otende madongo, otende matindo kata machamo gi miechewa ni wadhiru mbele gi chamo rech. Jolony weche mag alwora kod jokanyo e sekta ma lupo koro dwani migepe mopogore mag sirikal kod mag ji giwegi marango weche mag rito alwora makare ma Nam Lolwe mondo ti kanyakla mar manyo kaka inyalo resi Nam Lolwe matieko midhiero masani jolupo kale kaluwore gi kwan mapiny mar rech e nam. Kaka lipota maroma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, oyangore ni chido mar Nam Lolwe tiyo gi kilwa maricho e kind midhiero mamoko osemiyo kwan rech odok piny e nam kendo kelo pek e sekta mar kilwa. Ywak osebedo kuom jogo matiyo gi Nam Lolwe ewi kwan rech madok piny e kinde ka kinde Nam Lolwe kendo miyo yuto mar nam dok chien, ka lwenje bende osebedo ka jimbore kind jolupo e dho wedhe mopogore ka gilaro kiewo mag lupo. Tim osekelo thoe mag jolupo moko e nam ka moko bende owuok kod hinyruoge maricho. Jolony weche mag pith rech kod weche mag nam wacho ni dok chien e kwan rech e Nam Lolwe ikelo kod gik mopogore, ka maduong' to en chido ma Nam Lolwe chidogo maketo ngima rech kaachiel kod le mamoko modak e pi andaki, kendo gitiyo kanyakla kod sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mar kedogo. And this dwindling of the fish stocks has resulted to some of the community members venturing into aquaculture,
especially cage aquaculture and pond aquaculture. And this policy really provides a legal framework on how to work on these new investments that have been happening in the Homa Bay County, the cage aquaculture and pond aquaculture, and working in producing fish in a sustainable manner. Jakom komiti od bura mar kaunti ma Homa Bay ma ochung'ne chenro mag lupo kod mwandu mawuok e bolo Michael Ojalanyangi wacho ni od burano ne osekalo chike magato neno ni nam lolwe oriti kaka owinjore mondo chenro mag lupo kik rochre. Homa Bay County ko Bob Blue Economy osebedo gi chike maber. Kawuono kendo wadhi launch policy machielo ma iluongo mar fisheries and aquaculture. Wadhi konyo joma lupo pile joma lupo jaywak ni ka gin na misandogi imayo gi tonde mag yie ji biro gogi to policy no dhi miyo joma lupo nam ng'indo kodhi mawujo be ni kene nam to konyo. As mar Blue Economy wasegero chupe dho nam ka dho nam. Chupe nitiere ma joma lupo joma timo business kanyo dhiye mano wasetimo. Wagero chupe nam ka nam, wagero storage kuonde ma ka joma luwo rech e nam to ginyalo mako rech kendo giketo rech kama rech okethre. Bende jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Remo wacho ni tiyo kod kilowa maricho chido ma nam lolwe chidogo kaachiel kod medruok mar buya mar Ford osemiyo chenro mag lupo bedo kod ng'ikruok maduong'. En jowa ma pod otimo sinani e kilowa maricho ma wasewuoyogo wasesiemo kendo osemaki to pod oduogo e kilowa maricho. Kilowa maricho ni obedo achiel kuom gik makelo dhawo e nam nikech jomoko morito kargi ka kod dhi irgi kod kilowa maricho to gitemo ni mondo ji duto resiso makelo dhawo. Mar ariyo en kaka nam isiko kendo uso nam pile gimiluongo ni water hyacinth ma en Ford kata gugu maji onduso bathe konya chiel. Bathe machielo mochako dong' iyudo ka joket mwandu masani keto kejes namgi bende ondusnegi to kichak idhi malo kocha tiyudo ka Waganda bende odiyo kocha. Koro jolupo mang'eny dhi rudore kamoro achiel ka giduto gidwaro chiemo mani kelo larruok e yor manyo chiemo ma samoro nyalo kelo tho kendo kelo gorruok. Kaunti mar Homa Bay emokuongo e kaunti ma Kenya te bedo gi policy mar fisheries and aquaculture to nyalo bedo model mag counties moko especially my riparian countries like Busia, like Migori, maginyalo copy from. Nikech mae gima koro dhi konyo jo county ng'eyo gik monego bed ni gitimo yore gi mag fisheries to gi aquaculture nikech nitiere ji mang'eny manie county ka mangi magi otegemea mana weche mag lupo to gi weche mag pidho rech. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadokie sigana motelo kama chenro mag piny owacho e chulo gope kod chulo osara oyangi ni muonyo thoth omenda mag piny owacho mamayo chenro mamoko yore mag yudo omenda. Marien kaluwore gi lipode ariyo mag riwruok makedo ne ratich oganda The Kenya Human Rights Commission giwacho ni sekta mar thieth, somo kod dongruok mamoko koro ok yud omenda kaka dwarore. Elvis Ochieng nigi ler mathoth. Lipodni mokwongo ma idendo ni The Economics of Repression kata bedo ni onyiso picha motheko ewi kaka Kenya tiyo gi omenda mage. Lipodni yango ni kawuono atamalo 68 mag omenda mar sirikal choko imuonyo gi gik moko ariyo: chulo gope kod chulo osara. It crowds out resources that would have otherwise gone towards development investment and particularly the social and economic rights under the sectors of focus that we are talking about. That's health, that's education, water and sanitation, food security, and also social protection. Higni ang'wen kende nyinyo mag hola ma Kenya chulo osemedore koa atamalo 18 nyaka atamalo 25 kama inyodho omenda ma winjo tina jo Kenya. Sirne jomadongo ng'ad koa bilion 18 nyaka bilion 15 ka omenda mag siro nyithi kiye bende olwar koa bilion 7 nyaka bilion 5. Mae kelo pek ne jopiny. Joma dhi e osiptende e kaunti ma Nairobi ywak ni onge yedhe sama sirne sekta ma thieth oa bilion 8 nyaka bilion 7. Magi timore sama omenda madhina osara to kawo nus budget mowinjo sir chenro duto mag sirikal. Also asking them to tell the executive, because it is the one responsible for the impunity we are exposing, which is also responsible for the violations of the rights we have talked about. Kata kamano, jolony wacho ni sirikal ok owinjo ng'i mana kuma omenda dhiye. Lipot mar ariyo en mar ng'ama omako piny kata Who Owns Kenya.
mabende ng'iyo joma omako lope madongo pachoka e sama atamalo ariyo mar jo-Kenya omako mana lope ma inyalo pur. Ka wang'iyo mae matut, atamalo matin ne achiel ma jo-Kenya omako lope madongo maromo atamalo 39 mag lope mipuro ka modong 98 mag jo-Kenya laro puothe modong ma inyalo pur maromo atamalo 46. Of the land that is being owned by the 0.1% of the population is very much idle, and being kept idle, it means that they are doing it for speculation, and unfortunately it's in very prime areas. So we are seeing people who are holding huge chunks of land, and we have Kenyans who do not even own an eighth of a piece of land. Lipod KHRC nyiso piny manigi ochumi tieng' ariyo. Achiel mar rito mana joma omeo, kama chielo en maketo usuru mamalo ne mwandu ma ochuno kod osach jopiny ma yutogi ni piny kata bedo ni ok giyud chenro makare madhi gi usuru ma gichulo. Lipodni dwaro mondo orang matut wach mar lope ka gidwaro mondo ochak go usuru lope ma ji nigo, to ahinya lope ma ok ti godo. Gino mabiro chuno joma omako lope madongo mondo owegi thuolo. Kamae giwacho ni nyalo medo usuru maromo bilion 125. Chieng' Elvis, Ramogi TV. Migawo mar pur, pith jamni kod reye kotenore kod riwruok mar laktache dhi nyime kod jiwo okenge mag duoko piny kethruok mag rech mosebedo ka kelo lal maduong' ne jolupo, ma otim kokalo e chwalo tiegruok e yore mag rito rech kaachiel kod keto ler. Lipod mogol kod migawo mar pith rech kaunti Migori yango ni jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech yudo lal mar atamalo 40 mag rech nikech koso yore makare mag kano rech. Jolupo, johan rech kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek kano rechgi e kinde ma girito chiro malong'o. Mae osime moko kuomgi uso rech gi nengo moyweyo ka giluor ni pone koro gibudho to gidhi kethore. E okang' mar duoko piny lal ma jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech osebedo ka yudo nikech kethruok mag rech, migawo mathiedhe kaunti ma Migori ka otenore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo, jopith rech kod johan rech mamine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebede training for like 5 months mondo wachako ng'eyo godo program ni, kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyalo kaw rech. Gi sani kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre. We are looking forward to improved productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women. E bwoche ni bende jopith rech koro ipuonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo mabende koro nyalo miyo gir chiro e piny Kenya kaachiel kod oko mar piny Kenya. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi seche ma gitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi. Gi gloves mondo mi chok rech kuth rech ok nyal chuo, gi gloves mipogogi. Apisa maduong' e migawo mar kaunti ma Migori Jojo Chola wan jopith rech, johan rech kaachiel kod jolupo, madawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masinde gi dhi konyo duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo kagi gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo minewa e rech makethore bang' ka koro osewero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok pinje Afrika ma Ugwe EAC chano kata kawo pach jokanyo mopogore opogore e wi paro mar tieko nyange mar nyiri e pinjego duto. Maeri en kaluwore ni nitie pinje moko ma nyange nyiri osebedo ka medore ahinya. Achiel kuom gigo moyangi kaka mathiro chenro mag tieko nyange nyiri en bedo gi ni osechak time e ute thieth gi jochiw thieth. Bende nitiere jogo matero nyithindo manyiri mondo mi otimnegi nyangi e pinje mamoko ma libamba maonge chike mar geng'o nyangigo. Kata obedo ni paro makamano chiwo ler e wi okenge mibiro kaw ne jal moyudi gi ketho, dwaro nitie mar keto okenge makare mar geng'o nyangi mar nyiri kendo chiwo tiegruok ne oganda. We can enforce the laws together so that it can curb the cross border. We have a lot of issues in cross border
We have a lot of issues of our girls going to our neighbors. We also have porous borders. So the regional bill is going to give us a coordinated effort so that we implement the law together. If you practice FGM in Uganda, you do it in Kenya, Tanzania, Somalia, the law applies. We have an issue of FGM being practiced by medical practitioners and also within medical institutions. So Kenya is actually top 5 of the countries that have medicalized FGM, and it's something that is spreading because the advocacy that took place before concentrated on the harms of FGM. So you're seeing people trying to mitigate that harm by opting to go to medical practitioners. I've realized the government and the NGOs and everyone is reacting on the FGM, but no one is putting mind on the prevention, because it's not good when we have communities fighting, with the government just because they don't know. We want to know how do we put procedures in place to prevent this thing from happening in the first place. Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Wan gi ote moko ka mabende moko kuomwa oseoro. Aneno ote kanyo mar owacho ni jakom bodaboda sako ma Kabondo Gideon Ochuka owacho ni waneno ni useo makare ka wane i Kabondo Homa Bay ka, kendo lera dua en puoch ne county government ma Homa Bay kuom yawonwa yo mosebedo ka chando jowuoth ahinya apaya mong'ere kaka basi Nyasore. Kaeto Pascal Olajo, Oda Olajo kod Pauline Pascal mar Kabondo Nyasore School gin bende giwacho ni ote lera ahinya kendo weche manyien neno e yo makare. Machielo mabende director mara ohera ahinya ni kapok oro ote nyako penja iluongo ni Jo Odundo mtu kubwa size ndogo owacho noneno ote gi maler mokalo. Ka entiere Kariobangi North Market gi Roso Yamo, Joyce Atieno Juma to gi Ros Nyago Bado, mano Jo Odundo mtu kubwa size ndogo. Wadhi e yweyo kik idhi mabor, wan ka bang' thuolo machuok. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenya shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Baba duoka Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma noregie Magi kawa gombowa apenji wono simbo duoko wa joluo
kaile mane dwaro koso malaiko rwenyo kuma norgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tune mari D *811 *343 #. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ng'eyo ni jokor gi Sanju nokoyie koda kata matin. Kapo ni gin nok giyie koda to ere kaka gin gibiro yie gi nyathina. Anawon kaya abiro wuoyo gi jokor gi Sanju. Abiro wuoyo kodgi maber to kendo gin gibiro yie kodi kaka chiwo dalano. Machiegni kendo, riwruogo kinde pachoka LSK koro wacho ni gibiro keto maino ewi wach mar neno ni yiero ma higa 2027 otim e yo makare. Gijiwo oganda ma Kisumu mondo ne ni gindikore kaka jolup ombulu ka giwacho ni mano e yo ma oganda nyalo kelo godo lokruok e telo mar piny. Riwruogno mano obedo gi twak mar tiego jodak ma Kisumu ewi weche mag yiero koro kwayo oganda ahinya to josiasa mondo oti gi yore mamoko mag thego lwenje ka gikwedo weche mag dhaw kowuok ma osebedo ka timore kinde ka kinde mag yiero e gwenge ma Nyanza. We're doing this because we want to have peaceful elections, because we want to promote national unity, because we want the voice of Mwananchi to be heard, not just on the election day, but in the process preceding the date of elections. We want our elections to be free, fair, and transparent, and it is for that reason that we want to participate in this event from the beginning to the end. We want to make the public aware that advocates are open and ready to give consultation to not just members of the public, but also to political parties and to their candidates, and even to the government. Wawacho kawuono ni samwa chako kawuono ji wuo maber mondo ki wawach ni kuonde miweyo jok moko chien ji wawacho ni e dongeri wacho ni leave no one behind. Wayudo gi ka gin ka, wayudo mondo duond gi bendo maki, wayudo mondo kaka gidwa timo gik moko mopogre e lo rango kaka gidwa go kura an kaka kura igoyo e yo mar kwe. Kanyo wang'iyo gwenge wagigo manotimore manitimo by election poden wan gi ranyisi ni oningo watim matek kata oningo watim matek ni wajiwo jopiny watimo gino miluongo ni sensitization ka wamiyo gi puonj kaka oningo bedni wawuotho e ndalo ma igo kura mar mondo wabed gi ikruok kik wabed ni seche duto ma wago kura e Nyanza wa to wachiwo picha marach ni Nyanza en mana gwenge ma ji gore kendo hinye ji kendo iketho mwandu mar ji. Omiyo twak ma wachako kawuono e gweng' ma Kisumu en mana mar neno ni wakonyo jopiny gi information mabiro konyowa mar mondo wabed gi ikruok maber ka watimo yiero 2027. Jogo manie sekta malimbe koni okang' mar piny owacho masiro wuodh gach reru kowuok e Tesendes GR ma Miritini nyaka chuny boma omedo kwan welo matimo limbe e chuny boma ma Mombasa. Kane giloso Mombasa e nyasi mar moko taya kaka ranyisi mar chakruok mar nyasi mag Disemba, gikoni okang' mar piny owacho chiwo thuolo ne ndeke mawuok e pinje ma oko pi achiel kachiel e alap ndeke ma Moi Mombasa bende omedo kwan welo. Ne gichiwo ranyisi mar kambi ndeke mar Rwanda Airways masani ochaka yanga wuodhgi mar pi achiel kachiel e alap ndeke ma Moi ma giwacho ni e sechegi eki migawo mar limbe Mombasa medo yudo kwan welo. Inaleta watu wengi sana ndani ya mji wa Mombasa. Na ukishaingia kwa mji wa Mombasa kuna mambo mengi ya culture, ya experiences, kuna the street food, kuna Mama Ngina. There's so much that you can experience within the city of Mombasa. So we are selling cultural tourism and we are selling the history of Mombasa and of course the people of Mombasa na ukarimu wao wote. We of course thank the county government with the meter gauge railway, the commuter railway. It has enhanced even the security within the city of Mombasa. I must also commend the Ministry of Environment for Mombasa County. The cities are much cleaner than they were in the past. So this makes it much easier for us to do city tours with our guests within Mombasa. We have also surrounded ourselves with the reputation of having entertainment, which the town
is missing out on. When we say Mombasa received 2.5 million international travelers and only 8% were able to come directly, that tells you something, that our Mombasa International Airport was underutilized. More visitors, not only to Kenya, but to Mombasa directly. And when we talk about entry to Mombasa, means entry to Jumuiya counties. It's not about only destination, it's about the new experience. What is it that we are doing? As a department, we are saying that we are now moving from the old town. People coming here to look at the Portuguese beach, we're no longer doing that one. We want to see new experiences. What are we doing about the sports tourism? What are we doing about the culture tourism? Achiel kuom jonene buchnek mar dhano magalamoro mituro gi jadolo ma coach Paul Mackenzie ne omako dhodo Mombasa bang' kwedo lipot mayango ni nyathine na achiel kuom jogo manowito ngimane e bunge ma Shakahola. Janeno no mane loso e yor mbui okoni en adier ni jaode kod nyithinde abich ne gin jokanyo ma kanisa mar Paul Mackenzie, to kara kamano ramo ni osebedo kotudore gi jaode manie od ang'ech ma Shimo Latewa manyise ni nyithinde duto pod ngima. Apisi mar jomin buche DPP kotelne kod Yami Jamina ne oriko chwalo boke magikoni lipot mar postmortem kata bero manyiso ni nyinyo mane okawe ringre nyathino yango ni en nyathi janeno no ma en Anthony Wycliffe kod jaode masani nitie od ang'ech. Millicent Award, whose DNA reference is provided, and Anthony Wycliffe, who's the witness before court and whose reference is provided, are biological parents to the donor of the DNA profile generated from, and the body reference is provided. And despite telling the police officers, none of them has ever taken you to Mama Nadia to date. Well, actually, I was to go. As I told you, I've been having financial challenges. I'm not able to make it. So as we speak, God has told you that your children are alive and you believe what God is telling you. And neither can this honorable court confirm that this is a post-mortem for person X, Y, or Z, because it does not have that endorsement. Bura mar manen jandiko e mbui Daniel Mudhiani mong'ere gi nying mar Olevi kaka Sniper ibiro winy kendo tarik 9 kod tarik 11 dwe mar 2 higa manyien e doho ma Kiambu, kama manen gavana Kawira Mwangaza igeno ni biro chiwo neno kaka achiel kuom joneno e buchego. Bura makamano nodhi nyime chieng' tich adek jumani ka gavana masani Mameru Kotuma Muthingia nonyiso doho ni nong'eyo Sniper kendo e thuolo mokalo noro ne pesa mar ng'iewo yadhe mag nego kute, kolero ni twak margi nodhi nyakonchiel kende. Bende nolero ni nong'eyo achich mokwongo kod mar 2, kata kamano achije modong' okolony godo kendo ne okodonjore e ywaruok mar siasa manochwe omiyo gavana Kawira Mwangaza owito oko e telo gavana machono. When Sniper disappeared and was killed, did you contact the first accused person through any means over those months? No. Governor, did you ever contact the second accused person in this case over that period? No. In any way or means? No. Did the M-Pesa confirmation message indicate to you the name of the person who received that money? The number was at that time used by the late Senator. Jogo modak gi Ng'ole County ma Lamu dwaro mondo mi piny owacho onywangi kendo kaw pachgi e chenro mar chano dongruok ma mulo ngimagi. Ne giwuoyo e kinde mane giyore nyasi mar yango dichieng' jogo man koda ng'ol e piny mangima, kama ne giwacho ni dwaro margi en mondo mi gin bende go kodgi mbaka e weche mamulo ngimagi, ka giduoko erokamano ne johala mosebedo ka nywandogi e chenro mag timo ohala kendo chiwo negi thuolo mar uso mwandugi mag nas. Gavana ma Lamu Issa Timami okwayo jodak ma Lamu mondo pogre gi akwede moting'o jok man koda ng'ol. Wakipanga watuhusishe ndani.
ili tuwasaidie kuweka mikakati yale ambayo inatufaa kama walemavu. Hilo ndio jambo ambalo tumeona, kwa sababu wanatuwaza ndio, lakini wanapanga mambo mengine ambayo sisi kama walemavu hatuoni kama inatufaa. Nothing without us, tutakubaliana nalo. Hilo tu ndio kitu ambacho tunaomba. Tukiwekeza theme ya mwaka huu imeweza kutulenga sisi kama walemavu direct, kwa sababu tumeweza kufanyiwa kama a small mini culture walemavu, ambao kila mlemavu amekuja na bidhaa zake aweze kudisplay na pia kuonyesha kwa Lamu County, kwa nchi yetu ya Kenya, na pia kwa ulimwengu wetu kwamba sisi kama walemavu tunaweza kukamilisha kazi. Za mtoto mlemavu si jambo la aibu. Fikra hizo zimepitikiwa na wakati. Muhimu ni kumtambua kwa ile mtoto ni mlemavu na umpatie nafasi ama opportunities aweze kujiendeleza kimasomo na kimaisha. Jotelo mawuok e kaunti ma Garissa okwayo jonyuol mani koda nyithindo man koda ng'ol mondo kik pan nyithindogo e mier. Ka giloso e kinde yango dichieng' ma jogo man koda ng'ol e piny mangima, gavana ma kaunti no Nadhif Jama owacho ni kaunti no oketo okenge mopogore ma konyo jok man gi ng'ol e sama ikonyogi yudo gik konyruok. Komishona mar kaunti no Ramadhan Mwabuzo bende okwayo joma ong'ol mondo riwre kod oganda e yo makare kokalo e chiwo kwayo ne migepe mopogore opogore kaka okang' mar yudo orak. Unapokuwa unaona fedheha au aibu kwa kuweza kuyaweka mbele maumbile ya yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amempa, basi wewe una udhaifu wa imani na kidogo kuna shida katika fikra zako. Kwa hivyo katika familia tunataka kusema kwamba hebu tuwaunge mkono wale wenzetu ambao wana mahitaji maalum. This is among the few counties, probably the only county which has a dedicated department for persons with disabilities. Na hiyo hakika mimi ni furaha kubwa kwangu kwamba niko na chief officer and a whole department that is attending to this very, very important community in our society. Chenro mar thieth norochore ka thieth ma Bondo Sub-County Hospital bang' laktache kod jochiw thieth bolok tijegi piny mar riwore kod jowetegi manche nomonji kod jotije ma kaunti ma Siaya otieno ma tarik 30 dwe mokalo. Laktachego wacho ni ok ginidogi e tich nyaka jowetegigo yud ratichgi e kinde matin kaunti ma Siaya to kichore gi chien e wach monj ma kamano, mana kaka Steve Biko leronwa. Mae chal mar od thieth ma Bondo Sub-County Hospital kadho to lor kendo jotuo e tie yien e kinde ma chenro mag thieth ochungi. Moko kuom jotuo mochopo kae loko gi apiko mokelogi ni mar thieth onge. Mae biro kaluwe kod ng'anyo mar lakteche kod jochiw thieth moramo ni ngang' ok ginimul gige thieth. Abire thieth Bondo County Hospital, ayudo ni thieth onge, migomo nitie, koro adok moko thiedha. Kawuono riwruok mar lakteche KMPDU kod mano mar nurses noriwre gi jochiw thieth ma Bondo kaka yo mar chung' kod jowetegi manyocho monji gi jotije kaunti ma Siaya otieno ma tarik 30 dwe mokalo gino magikwedo. Sunday gotieno sama healthcare workers netiyo matek kagiwinjo koyo, kagidil gi emergencies, nitie goons manobiro kawacho ni gi are from the topmost office mar county to gigoyo healthcare workers a casualty, gi brutalize our healthcare workers, gi harass our nurses. Ne giparo ni gin gi powers kendo gin well connected. Gipenjo gimomiyo daktari dhi mana omeode to nego bede iye ka. Ging'e maber ni Bondo wan mana gi dakteche 2 madongo ma ondik gi piny owacho, kendo jogi iluongo gi mana sama nitie emergency to gibiro to gi atento. Koro nikech power jogi paro ni ginyalo mana intimidate jotije piny owacho kaka ginyalo. Tim mar monjo jochiw thiethgo biro mana ndalo manok kende bang' kweth moro monjo kendo rodho nurses ma Siaya rangach mar log tich mar kaunti no. Kuom mano, jochiw thiethgo
koro ywago lwasi mar tich magiwacho ni orochore mokalo e kaunti ma Siaya. Ok wabiyie ni wati e areas ma our safety is not assured. Koro kawuono wan gi total shutdown mar healthcare services in Siaya County. Nyaka our safety bed assured in our hospitals. Kalure kod oboke manogol kod apisi mar jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu, nonro margi yango ni onge jatij kaunti moramora manomonjo jochiw thieth Bondo. Oboke no lero ni jotuo 2 nochwal e od thieth gotieno ma tarik 30 ka gin kod adhonde mag lisasi. Achiel kuomgi nowito ngimane, kama achiel to noring godo nyaka e od thieth ma Siaya County Referral Hospital kama oyudie thieth. Omedo ni jopiny mane ni kod mirima mager kalure kod tho mar jatuo achiel no emane okelo mutni e od thieth ma Bondo to ok jotije mag kaunti ma Siaya. Kata kamano, jochiw thieth gi nokwedo tend kaunti ma Siaya kuom timo nonro ma wethweth kendo umo achije mitudo gi monj jowetegi e kar thiethno ka giramo ni nyaka jowetegi go yud ratichgi. County government nogolo barua ka wacho ni onge gima ne otimre ka, onge ng'at mane ogo. To wan wawegi wang'eyo kendo jowa manogo kendo gisendiko statement. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kamano kuom medo bedo kodwa wakaw yweyo mogik to ka waduogo wabro kelonu weche tuke. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipne malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok.
koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Weche tuke ni piny owacho kokadho kuom migawo mar tuke ochako chenro mar twak gi kembe mag piny owacho mondo oket mwandu e tuke mopogore opogore. Kane giloso e kinde mane gilose romo manokelo kanyakla kembe mawuok China mantiere pachoka, jagoro migawo mar tuke